Erokamano nyako Ramogi kuom medo kete Ramogi Tv en sapar mar odhiambo thuolo mayude weche manyien eyo mano ma bende ochano ni kagi kacha nyinga Ochieng Emmanuel. Attorney General mapacho kaendi Justin Muturi kone achiel kuom midhiero maduong' moko kapise en nok mag jotich. Muturi mane loso Mombasa wacho ni kwan jotich mane apisas okochopo kata mana nus mar kwan owinjore mondo migibed godo. Ken gino moko ni miyo jotich mantiere tiyo tije mathoth mokalo. Kia omiyo koni piny owacho onego manyo mandiko jotije apise duto mag Attorney General mapacho kaendi. Ma okon timre kata bang' duol mochung'ne puodho wach medo kwan jotije apise Attorney General higa mag 2022 gino mokoni pok otim nyaka kawuono. Eteno ne loso Mombasa eromo mokelo kanyakla jokanyo duol mochung'ne chuogo chike Afrika. Hata hawajafika nusu. Hata watu wanaitwa Public Service Commission walipeana nafasi mwaka wa 2020. Mpaka sasa hatujafikia half ya wale. Jotelo mawuok e counties ma Kilifi koriwo Governor Gideon Mung'aro, Senator Stewart Madzayo kod jod bura moko 7 osingo tiyo kanyakla kendo keto tenge pogruok magi mag siasa. Giwacho ni mane yo mar jiwo kanyakla margi kendo tego dongruok. Tumekutana kama viongozi wa Kilifi na wabunge ili kujadiliana masuala yetu ya maendeleo ya county. Ya vile tutaweza consolidate miradi ili wakati mbunge wa Malindi anafanya mradi fulani na mimi nafanya fulani tuwe tunaweza kususije tukamwaga pesa mbalimbali, tuwe tunaweza kuweka mambo yetu yote pamoja. Tutafanikiwa vizuri tukiwa tunafanya kazi pamoja. Na kwa sababu hiyo sisi tumekuwa na kikao kizuri sana, tumejadili mambo ya Kilifi, na hii Kilifi ni kubwa kuliko sisi sote. Na sisi tukiungana tutafanikisha Kilifi. Ndio sababu huu mkutano naona kila mtu yuko, hatukuangalia chama, hatukuangalia kabila, hatukuangalia nini. Tumeweka kila mtu katika huu. Aput mosebedo kawinjo pach jodak e kaunti ma Meru ithichoko Governor mar kaunti no Kawira Mwangaza ya apisi. Kauno dhi nyime gi winjo pach oganda e sub counties ochiko duto manie kaunti no ma Meru. Jodak e kaunti no bedo golo pachi kaka moko siro paro mathicho Governor ke apisi to moko bende kwedo parno. Ke pautuke ma Gotore kar chod bura ma Imenti North jodak ma wuok e Ward Beach nochokore golo pachgi wachno karita kwe bende noredi. Governor Mwangaza geno ni biro chopo e od bura mar kaunti wa Meru chieng' tich adek kama biro gole pache e wachno eka bang'e od bura no biro twak kendo goyo mbulu e wi thichoko Governor no e apisi. Kasi yake ni okorea kang'ombe kamoja at the whole constituency. Kwa hivyo mama haende. Nasema aliye na macho anaona, ambiu tasama, aliye na masikio anasikia. Nasema gavana ni mama. Usiangalie leo tu, usiangalie kikwota ya leo, uangalie kikwota ya leo. Mama, ni gavana. Tunasema mama aende kwa sababu amekataa kuheshimu viongozi tuliochagua. Mama aende. Hakuna mwingine kama mama. Amefanya kazi, ametengeneza barabara, ameelimisha watoto. Gavana ni mama. Hakuna mwingine kama mama. Ndiye anajua wakina mama wanalala namna gani. Aende kukaa Nairobi. Gavana ni mama. Kawadhi nyime jotelo mag ODM e kaunti ma Kisii ochako chenro majiwo mbi margi alworano kagisiemo MCS mobalo kendo yiengore kuom duond buche mamoko mag siasa. Kotenle kod jakom Kerosi Ondieki. Jokanyo mag ODM wacho ni gibiro dhi nyime goyo debe ne ODM kendo ni mbi mar duond burano ok oduono. Gikoni gichung' motegno tok gavana ma Kisii Simbarati ma en jalno bende jakom ODM e pacho kaendi.
Our governor, who is now the deputy party leader at the national level, but it's an honor for all people of Kisii County. He has shown that he can fight for the people, not only of Kisii County, but for other areas also. We have got a party that we must protect, we must nurture. Put our hope and prayer that with Simbarati as deputy chair for the ODM in the national space, we are able now to maneuver each and everything. Who are elected in Azimia and ODM tickets, but have taken their own courses. The party hereby condemns studies which are against the party ideologies. Stern action, including disciplinary measures, will be weighed in. We encourage all elected leaders to observe and uphold party rules and regulations to the letter. Party loyalty and fidelity is a must. Ikone to lakteche kaunti mabusia uchungo ng'anyo margi mosebedo kuom juma achiel. Jalup gavana mar kaunti no Arthur Odera wacho ni lakteche uchungo ng'anyo margi tok chopo winjruok kod tend kaunti no. Kata kamano, lakteche duto manodhi e yweyo mar somo onyisi mondo duoge tich mondo kaunti no bed gi lakteche moromo. Tunaomba radhi watu wa Busia kwamba wamepata shida kufuatana na mgomo ambao haukustahili, na ndio maana tukafanya juhudi zote ambazo zingewezekana kuhakikisha kwamba mgomo umekomeshwa. Ilipofikia siku ya Ijumaa, viongozi wa vyama vya wafanyikazi wakasitisha mgomo, na kwa sasa huduma za afya zimerejea, na kuna timu ambayo inaenda leo na kesho kuhakikisha kwamba katika mahospitali zote kwa kaunti hii huduma za afya zinapewana kikamilifu kwa wote ambao wanahitaji. Kembe kori kwayo mago mag nyamburko e pacho kaendi mondo tieg derepe gi eritruok e apaya kinde ka kinde kaka yo madbiro ni oduok chien kata piny midhiero mag apaya e pacho kaendi ahinya to motelo ne kinde mag nyasi kaluwore gi masira ma timore e kindego. Ka gitwak bang' tiego derepe mohingo 100 e kaunti ma Kisumu, jolony e weche apaya koro dwaro ni riwruoge mag saga sako mag nyamburko okaw okang' mar tiego derepe kinde ka kinde. Chiemo ma Desemba kama kura jali ng'eny ndara momiyo koro ne wabet piny neno ni mondo mi wakilgi mondo mi giyud idea kaka ginyalo bet ndara ging'iyo bende chike mag ndara. Ote man godo bani kembe mamoko ni mondo gimbende giter badrepe gi e training mondo mi koro wawe wito ngima ji ndara kinde ka kinde. Wamor mathoth kuom CEO marwa manyo kelonwa puonjruokni en puonjruok mamiyo wabedo motegno e barabara, kendo wamiyo wang'eyo atwa mwanyalo tiyogo kod wateja magwa. Wang'iyo kaka ka wantie barabara to wang'eyo ni wan wawegi wan emwarito ngima jok mwating'o. Koro nyaka wabed jogo manigi horuok, manigi lony mathoth. One of the things which happens mostly in the roads is overspeeding, the careless driving. You know, with that in mind, when you have that in mind, you'll be able to understand what customers really want. So it's coming at the festivity because this is the time we have a lot of traveling, and it's the time when there are so much vehicles on the road prone to accident and all that. So if you're able to combine both aspects of safety and customer service, then we have fully satisfied customers. Kadhi Kakamega jaduong' gweng' ma Shikambi e kaunti ma Kakamega no monji kendo chuo kod pala e wiye. Ruben Otiende mane rikdhi loso koko kar laro lowo e kind jal moro moyang kaka Pascal Lumumba kod wuode no monj kod jal malikre ne en John Nyikuli. Nyikuli ni jodak ma koni ohero mondo ji kamoko kuom jodong gweng' alworano koro ywak kendo koni piny owacho winjo oketnegi arita kapok jogweng' ohinyogi e kind tich ahinya. Chechi nodin ne tesendo bila moro e kaunti no. Kijana walikuwa wamezozana na baba, anafukuza baba na kisu. Sasa ndio tulikuwa mimi na wenzangu tulikuwa nataka amani.
ili hata mimi nilieleza kijana, chukua kisu peleka nyumba, kama kuna shida na baba tutakuja tujulisha hata chief Ikuru wakae chini watengeleze hiyo maneno. Nataka tu asalie huko. Kwa maana sasa yeye ni tisho. Yeye ni tisho hata kwa mimi, kila mtu sasa anakuwa Sasa mimi kitu nataka asalie huko. Mungu akipenda akae tu huko. Tunapeana information mingi sana kwa polisi. Na sisi ndio tunafanya saizi watu wengi ambao ni wahalifu wanakamatwa. So sisi tungeomba rais wetu William Ruto pia akumbuke wale members wa community policing, na tungeomba pia waanzishe usalama bora ianzie vijijini. Alafu pia sisi members wa community policing tukue empowered. Malo joti chelefachiele kardak ma chidze kibwaga egwenge matiwi county Makwale yuakalure gi mano magiwacho ni jomoko mideo yako lopegi marome kama ang'wen mano winjo pognegi kendo migi oboke mag lo. Jodag wacho ni lobno nen mar kweregi manateo chenro mag pith kod pure lobno kendo winjo pognegi kendo migi oboke mag lobne ga magana 1,772 kagikwayo piny owacho mondo ugoko konygi e lwet johala kod jokwet mwandu makoro chako yako lobno kendo tayo tijigi e lobno. Mimi ni mwathiriwa, hata shamba langu limetolewa, picha zenyewe ndio hizi, nimefukuzwa kabisa. Mkiziangalia hizi picha, nimefukuzwa pale kwangu shambani. Kwa hiyo nasema, naiomba serikali tukufu na serikali yetu ambayo ni ya gatuzi la Kwale, ambayo inaongozwa na mama yetu ambaye tunasema ni mama mchangamfu, mama mwenye kujali watu wake, kupitia kwake angalie swala hili, kwa sababu hili swala limekuwa nyeti, limechukua miaka kutosha. Sisi tumechoka kabisa kabisa. Na historia yetu, mababu zetu waliingia hapa 906 AD. Sasa haiwezekani wale watu wetu wa zamani waliingia katika huu mwambao wa pwani 906 AD alafu tukose title deed ama tuwe maskota mpaka hata kupata uhuru. Pia bado sisi tunaishi maskota ndani ya nchi. Na pia tunamwomba Rais Bwana William Ruto, yeye akiwa ni rais wa awamu ya 5, amalize huu mzozo once and for all. Mwaka tarehe 14 mwezi wa 6 1972 tukapatiwa namba 484 na 483. Nilipokwenda Kwale kufuatilia title deed wakati huo, nilipofika Kwale ikawa ile zile namba zimebadilishwa. Kwa sababu hiyo naiomba serikali ya county government pamoja na serikali kuu iangalie hilo swala hali na mali. Kocha manyien Cror Thomas Trucha ochako gi goch ka weche sani obedo maliet e AFC Leopards bang' klab ma Bandari lo gol 1-0 e alap Mambaraki tuke adhula mag lig maduong'. Bang' tugo no wuok amodhi 0-0 dakika ma 45 mokwongo, Derrick Nisambi noloyo gol makende dakika ma 57 kendo konyo kocha John Baraza chako tije gi loch e klab no mar Bandari. Points adek ochalo Bandari nyaka thuolo mar 10 ka Leopards nitiere thuolo mar 2 kowuok piny. Alap ma Kandui Stadium kaunti ma Bungoma, klab ma Kakamega Homeboyz noloyo Nzoia gol 1-0, gol no mane logi jatugo Moses Shuma e dakika ma 60. Tuke mag lig maduong' ma Kenya pacho kaendi, klab ma Ulinzi Starlets noloyo klab ma Nakuru City Queens gonde 5-0 e alap ma Nakuru ASK Showground, ka klab ma Madira Assassins bende noloyo Trans Nzoia Falcons gonde 5-0. Klab ma Nakuru City Queens nomako klab mar Ulinzi Starlets e chakruok mar tugo, kata kamano Nedi Atieno nomiyo Ulinzi Starlets gol dakika machuok kapok tugo dhi e yweyo. Dakika mar 6 tok jotugo wuok e yweyo, Atieno nomedo gol mar 2 ka Lucy Nato chako kama. Atieno noweye kendo loyo gonde 2 dakika ma 57 gi 76. Rita Juang notieko loyo gonde bang' loyo dakika ma 90. Gaspo noloyo Bungoma Queens gol 1-0 ka Kibera Soccer Women's noloyo Wadadia gonde 2-1.
Ramogi kamano kuom bedo kode chakruok nyaka giko weche manyien mag ka gi kacha mabende chalo weche manyien e yo machuok. Tudri kodwa kendo koromo saa achiel mar odhiambo e chenro mar ang'ich welo mabende obedo kod weche mamoko mesa makawo weche manyien gi sani luoni kendo loso ni e yo makare omiyo kik bai kochopo kindeno nyaka odiechieng' machielo. Nyinga Ochieng' Immanuel.